Achiel kuom josiasa kendo janon weche mag siasa mwantiere godo okinyi ma kawuono. Wang'eyo duond burano mano mar DCP kendo mana kaka wang'eyo kendo kaka slogan mare en mano mani osebedo kowinjo ji manitiere ground. Kaluwore kod bende jogo makoro kawo makoro biro bedo kowuotho godo mano kochakore odiochieng' manyoro nyaka e yiero mar higa mar 2027. Bende obobedo duond bura motegno ka ji kaka Cleophas Malala makoro biro bedo jalup Ogai, Hezron Obatha mano jagoro maduong', David Ole Parsenei Jakoma, Hannah Mutai Jakeno, Mithika Linturi jata chenro kaachiel kod Andrew Kiplimo ma en director mar yiero kaachiel kod jotelo mamoko ne nitiere mago mag rawere, mago mochung' ne nyaka jogo mantiere kod ng'ol. Kwang'iyo duond burano mar DCP, adier adier onyalo bedo duond bura motegno. To kwang'iyo kit jogo manokelo, bende o include jo Kenya duto nikech owacho ni kopogore kod hearing the ground kata winjo gima ground wacho, bende obobedo ka okawo joma wuok e gwenge mopogore opogore mondo kik bed ni ginono kata gidewo jo gweng' achiel kende. Kaka wasebedo ka nwarito duond burani, pogruok nitie maduong'. Ok en kaka nwapare ni obiro bedo. Nupare ni obobedo nang'o? Kata kirango logo, image magiketo, picha magiketo kanyo mar chama ni, ne en gima timo kaka jopiny dwaro. En gima winjo gima timore e piny. Koka gidwa meko paro kaluwore gi gima giwinjo e piny. To yo mwadogo wayudo result mowuok ni, ok en kaka ji ne pare. En party mwasebedo kwarito ndalo mang'eny. Nwaparo ni en party madhi makowa kaka vijana. Nwa gombo neno face ma e party ni obed face mar wa vijana. To gima wadogo wayudo, party ni onge agenda moro amora momakore gi vijana. Nikech kwachako gi Malala, Malala nomiye ga cheo moro matin ODM. Nogo ODM piny. Emomiyo noriembe. Ochako donjo e party mag Western gigi. Ogoyo piny. UDA kaka nomiye tich kaka ja ofise, ja ofise iye kanyo. Ogo UDA piny. Koro ringo ochako bedo ka. Kwachako warango Linturi. Ma ng'at mane omiyowa fake fertilizer. Ma ng'at mane obedo impeached nikech telo marach. To gin e faces mwaneno mbele ka. Ne jatend Mungiki. Kik wiwa wil, wan wa vijana, memory wa ok rum. Kwaparo Mungiki kaka nonego ji 207. To magi joma ochako ket e telo kacha cha. An kaka kijana, gima na arito neno ka opogore kabisa gi gima waneno sani. Kata kelo tulo seche mane gi launch gini, iboyudo ni ich wang' mar wa vijana kaka wan. Nikech gima ne warito kacha cha ok wayudo. Sani politics en about game, the interest about the youth. Youth wayudo ka gini onge uhusiano mare kodwa kaka wa vijana. Nwa expect ni kaka gisebedo ka giwinjo ground, nonego obed mana gima represent youth. For example, higa mokalo, ang'o momiyo nwago koko, ang'o momiyo nwariembo cabinets? Nwariembo nikech nwadwaro ni lokruok obedi, wa vijana obed accommodate e government. To ka nwamiyo Ruto chance mondo otim anena lokruok, nochako kelo mana joka, oloko mana cheo, to chako duogogi. To mano miyo nwawacho ni wa condemn everything madu gi these old people. Nikech gin joma osegoyo pinywa piny, kendo wachako waduoko gi office. Office mar chama ni, kane chake, nwagombo ni wayud wa vijana ma present wa vijana obed e front line. To ka vijana onge, waneno wambe waonge. Koro ok en party marwa moriwa kaka wa vijana. Slogan mare mano mar winjo gima ground wacho, bende en adiera kaluwore ni wacho ni un kaka jo vijana nugombo mar mondo mi ubede kanyo kata une ane sura mano mar vijana. To adiera adiera moko kuom jogo mane waneno, nitiere jogo mane tindo, kata kamano nitiere jogo ma bende hikgi noniang' mane waneno ka noyang kaka jotelo mag duond burano. Felix kapod an kuom. Migao momigi ok en mgao ma wanyalo wacho ni nigi duol. Kata kineno vijana to keti. Kaso wa vijana mwaneno koket mbele kacha cha, ok gin rowere manyalo tetea wa vijana. Inyalo yudo ni gin joma ong'iewo mana mar keto ni mondo ni gino mako across the country. To mano ok en image madieri. Image madieri kano osebedo ni kata slogan mar party en gima winjo ground maber. To wayudo ni gini kar ok winjo ground. Kane en gima winjo ground, wa vijana nonego pong' party ni. Nikech kamoro amora sani kowuotho, otaja nying mar Gen Z, otaja nying mar youth. To adieri mar thuon wach, Gini ok en gir vijana. Ni mokwongo, kade logo no kende, keto mondo wabed gi yie ni gini winjo kaka jopiny dwaro. Ng'ani ndo nogoyo siasa e piny mangima. Ok en siasa ma mlima kende. Nikech osebedo ka en ng'ama ringo mlima kende kapok olonjo party neni. Nonego okuong oringe. Pok anene kobiro Luoland ka. Pok anene koidho Western kono goyo siasa mar riwo jo Kenya kanyakla. Koro party ni kane pok olonche, no expect ni oringe e Kenya mangima. Koka olonche. To kane olonche, to kawo vijana manyalo kedo ne wa vijana obed e front line. Gimoro keto wa vijana matin mar mix mondo ne ni ng'ane owuok Kisumo anadagi wachno. Kendo pacha onge party no. Ok en kaka nwapare kaka wa vijana. Kata kamano warito neno kapo nono obobedo ka wuotho e kor gwenge.